Mahewo jodak 300,000 mawuok nyandwat mar Nam Chumbi Pwani igeno ni dhi yudo masinde mag pimo tuoche mopogore opogore manyasani kendo duoko piny nengo mar wuoth nyaka e boma Mombasa. Koloso e kinde yawo ayanga masinde go e osuptal maduong' ma Malindi, gavana e kaunti ma Kilifi Gideon Mung'aro wacho ni obiro kar abiro mag masinde go biro chiwo ne jodak e counties kaka Lamu, Tana River kod Kilifi. Kata kamano jatend migawo mar thieth e kaunti no Peter Mwarogo wacho ni mohewo jotuo 200,000 dwaro kony mag masinde go eko pile ka pile. Cha asli 64 ama inaitwa 64 slice. Najua wengi hapa mlikuwa mkienda hapa Naivas, ile kituo kinatumia ile inaitwa 16 slice. Hii sasa hata ukiwa na chungu kwa tumbo ataonekana. Jambo la kufurahisha ni kwamba mashini hii haijasubiri uzinduzi ili ianze kuhudumia wananchi. Katika wiki moja tu tangu huduma hii ianze, tayari wagonjwa 64 wamepata huduma hii. Kwamba hii mashini ambayo tumeleta hapa ni mashini za kidijitali. Kwa hivyo usije hapa ukasumbuana na mfanyakazi kuambia nataka ile filimu yangu niende nayo nyumbani. Hii mambo ni kidijitali bwana. Hii ukishapigwa picha pale inaenda straight kwa daktari kwa mtandao na anaona na kueleza mambo ya ugonjwa wako. Niwashukuru na niombe tu kama wafanyikazi tutunze hivi vifaa vilivyoko kwa ajili ya generation hii yetu ili